in ikelo yudo nade ni gi tuo masukari? Koro kapok awacho to adwara nyis ji ni diabetes wan gi types ariyo. Nitiere miluongo ni type 1 to gi type 2 diabetes. Wan gi types mang'eny lakini kawaida ma wawacho ga gin types ariyo go. Koro type 1 ng'enyne yudre kuom nyithindo. To yudre sana wach ni nitie peaks ariyo. Achiel yudo kuom about 4 to 6 years to moro nyithindo yudre ka about 12 to 14 years kanyo. Koro nyathi mineno ka nigi diabetes ng'enyne ni type 1. Koro an kaka nang'eyo ni an gi diabetes, mokwongo nane form 2 December holidays. To koro nawinjo ka hol, ininda to nitie kaka be iwinjo ni idwa ni chiem sa asaya. To kendo be iwinjo ka idwa ni dhi oko matin ahinya. To dendi be dok. Koro kaka nane December mama ne penja sa asaya ni ang'o matimi nikech ok iwinj kamoro amora malit, symptoms macho go imiwinjo. Koro nadok school lakini mama to neno ni nitiere shida moro. Koro kaka nadhi form 3 term 1 ema jopuonje koro noneno ni nitie shida nego bed ni adok ot mondo ayud thieth. Koro kaka nane boarding term 1 form 3 school yongo ni Chianda High School Siaya kuja. Koro kaka nadok korka otere hospital to kaka nawacho symptoms mawacho ni iwinjo idwa idhi oko matin ahinya, idwa ni chiem ahinya, to be iwinjo kiol, to pi be idwa ni modh ahinya, to dendi be dok. Koro mago komed gi test manotim na hospital emano yud ni an gi type 1 diabetes. Koro kamane kaka wang'ega ni ng'ato nigi type 1 diabetes. Ipimo kendo remo, ing'iyo kiwango mar skari e remo. Ang'o hihi kaka koro jalony weche mag thieth ka? Ang'o hihi makelo tuo